Skunde ne oyaw kawuono kaluwore gi milome manyocha ochiw gi migawo mar somo. Kaka James Okoth leronwa, jonyuol moko pod yuago pek mar ngima ka skunde bende kedo gi midhiero mopogore opogore. Bang' rusa machuok mar chiwo thuolo ne yiero maduong', rangae kod dhoudi mag sikunde ne oyaw. Thoth jopuonjre ne oyepo, ka thoth jopuonj bende pod omiyo jonyuol mijing'o mar weyo nyithindo oyepi. Anyalo wacho jothurwa ni wan kaka jopuonj, kaka skul, nyithiwa oduogo e skul atamalo 90, kendo somo dhi mbele, jopuonj te oseduogo. Nyithindo osebet oko moromo matin, to nikech wan gi classes madhi timo penj dwe mar 11, dawaher ni nyithindo obed e skul. Adwa mana jiwo jonyuol ni mondo mi gikel nyithinde e skul. Kata ka wuoth tek, lakini gitem kaka ginyalo mondo mi kik bed ni by kiny nyithindo pod ni oko, nikech kaka skul wadwa chaka sani kaka gisedonjoni. Wadwa chaka mondo mi teaching odhi mbele kaka pile. Japuonj maduong' e skund primar Masia Central, Vincent Owino, oyango ni kata obedo ni mwandu moko e skundno ne okethore e kinde yiero, mano ok omone chako tam ka omedo kwayo jonyuol mondo ochwal jopuonjre duto e sikul. Nyithindwa oseduogo e skul, kendo nyithindwa mor gi weche somo. Kendo anyalo duoko erokamano ne sirkal kuom kelo mondo nyithinda duogo e skul kawuono tich ang'wen, mondo gi recover, gi catch up quickly by Monday. Koro ang'eyo ni somo biro dhi adhiya maber kabisa. Wan kare e skundwa ka, election manyotimre, wan kaka skul Masia Central wakete ni gin gik mosetimre kendo wa move on. Wawinjo mna kaka Ministry of Education owacho ni ji oduoge e skul, kendo wan wapuonjo nikech nyithindo gi gin nyithindwa kendo nyaka wapuonjgi. Moko kuom jonyuol mane oloso gi Ramogi TV e tesend nyamburko ma Homa Bay wacho ni gin kod pek mar chulo school fees ne nyithindgi kod nyiewo negi mwandu mamoko ma ochuno e kinde ma gidok e skunde. Wasebedo gi pek ndalo mag yiero gi, kane yiero chakore ni tung' nitie matin ne okwati chakre chieng' machako go kura. Koro wasebedo gi pek, kawuono koyaw skul watemo ka gi kacha to ok nyalre. Chone wan gi plan maber, nikech ikoni ni after 3 months ji loro maduogo bed 1 month ka ji yueyo ka jonyuol pod iko fee ma otamore, nikech sani koro onge kata 1 month ma ji yueyo go kapok nyithindo dok skul. Giywak ni nengo mar wuoth bende omedi e kinde ma koro jopuonjre dok e skunde bang' tieko rusa mane omigi e thuolo mane ibage yiero. Sida ma wan go en ni bei be oidho. Sani kaka kwa mtoka madhi Kisumu kaka ichulo pesa mang'eny, 400. Chone wachulo 300 kata 350. To bech fuel oidho, koro bech gigo kote oidho. Kata fee kidwaro, loans be kidwaro ok inyal yudo yo makare. Korka kore to jakom mar riwruok mar skunde mag ji giwegi okwayo jopuonj mag sikunde sirikal kaachiel gi mago mag ji giwegi mondo omi jonyuol thuolo mar timo ikruok makare mondo ochwal nyithindegi e sikunde. Jogo manie sikunde kata mag sirkal nyaka mekwa mag ji giwegi dwaher mondo wawach ni kik wathag jonyuol ahinya, wabed kwawinjre kodgi nikech ang'e ka nitie pek ka gi kacha kata weche mag pesa, to ber ka ji owinjre mondo kada jonyuol bende ong'e ni kada ka nitie pek to en pek kuonde koni gi kocha. Forever we love you. Chenro mag somo koro ochakore e thoth skunde bang' yweyo machuok manyocha jopuonjre oyudo kaluwore gi yiero manyocha obagi e pacho ka. Geno nitie ni koro ng'ikruok ok bi chako bedo kendo e kalenda mar somo. James Okoth, Ramogi TV.